Ago erokamano kendo kinyi ma kawuono ne Nyasaye mochako timona thuolo mondo achak anwang're Lolwe TV kago kinyi sani tatudra kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV kuom wach Nyasaye ma Nyasaye miya kendo gokinyi ma kawuono. En thuolo maber ma Nyasaye ochako timona mondo achak anwang're e TV mar Lolwe ka puonjo wach Nyasaye mondo bang'e in janeno mar Lolwe TV walam kodi Nyasaye kuom wach moro amora ma ingo kata matimore e ngimani madidwar mondo Nyasaye okonyie. Agon Nyasaye erokamano kuom loso thuolo maber machalo kod ma mondo mi ayudre e TV mar Lolwe ka. In janeno mar Lolwe TV arwaki e chenro ni gokinyi sani mondo iyud thuolo ibed piny wawinjre kendo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye miya gi Jumapili ma kawuono. Anyalo kwayi ni mondo ikaw thuolo ni ibed piny kata ka nitie gimitimo we kuom thuolo matin ma Nyasaye oketa ka mondo ibed piny wapuonjre kendo walam Nyasaye e wach ma Nyasaye miya sani. Agon Nyasaye erokamano ahinya kendo Nyasaye mondo ogwedh Lolwe TV, ogwedh CEO mar Lolwe TV gi jotich te gi jotelo mani TV ka kuom thuolo maber ma gitimonwa wan jotich Nyasaye mondo wayud thuolo mar yalo wach Nyasaye TV ni. Kendo Nyasaye ogwedh nyaka jotich Nyasaye duto te ma Nyasaye okete TV kama yalo wach Nyasaye makonyo ji. Kendo Nyasaye omed timo ng'wono ahinya, wach Nyasaye omed konyo piny. Bed piny gokinyi, kaw mumbi e lweti nikech wadwa somo kodi kamoro achiel mondo wapuonjre wach madwa nasom gokinyi masani. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malang e piny Siaya County. Dala wan Matera School kanyo kendo gokinyi ni Nyasaye oketa e studio ni mondo wawinjre wach Nyasaye. Los thuolo bed piny, chik iti mos kendo kaw mumbi mondo wasom. Kawuono adwani mondo asom e muma mar Jo-Korintho mar 2. Kaw mumbi mondo el Jo-Korintho mar 2 bich kwan matindo 17 e kama adwa nasomie wach madwa nawuoye gokinyi ma kawuono. Muma wacho Jo-Korintho mar 2 abich matindo 17 muma wacho niya: emomiyo Kang'ato Obedo ei Kristo ochueye ng'ama nyien, gik moko machon osekadho, neuru gik moko duto obet manyien. Achaka nuoyo somo. Emomiyo Kang'ato obet ei Kristo ochueye ng'ama nyien, gik moko machon osekadho, neuru gik moko duto obet manyien. Mane wach masomo sani madwani mondo awuoye kendo mondo wapuonjre kod in janeno mar Lolwe TV kendo kanye kama wadhi lamo go Nyasaye gokinyi ma kawuono. Jumapili mokalo nyocha ne wasome mo mar Mathayo mane wacho ni ara yath onego bed maber nikech ka yath ber olembe ne bedo mabeyo kendo ka yath rach olembe bedo marach. Yesu wacho ni olemb yath eming'ego yadhno. Mane wach manyocha ne wapuonjre Jumapili mokalo ma pod adwani mondo mi adhigo mbele mondo in janeno mar Lolwe TV iwinj tiend wach ni malong'o mondo kachopo ni lemo ting'e ni lamo Nyasaye wach mane. Gima natemo wuoyene en kodhi manyalo mako dala moro kata koth joka ng'ato kata koth ot moro kata kodhi mar anyuola moro. Kodhi mar anyuola moro nyalo kelo weche matimore e anyuola no. Tiende ni gima timo joka ng'ato mondo gir kodhi. Mana wuoyen seche moko jayudo ka kothu nitie gima time ji, seche moko en kodhi ma jachien odagi ni ng'ato ok nyal bedo kod gimoro alwete. Nitie kodhi ma ka ng'ato ma en koth dhier, mawacho ni dhier no to en koth joka ng'ane. Ma kata ng'ato tim matek to gima itiyo ok nyal konye nikech gir kothgi en dhier. Moro be en kodhi ma jachien odagi ni ng'ato ok kend madagi dhako, koth msumba. Wacho ni ka ng'ane koth msumba en gatie. Ma kata ka nyar ng'ato kende dalano tiwinjo ka josembiro nyise kodhi mitede ni nyiro ok tedga kata mon ok dag gae. Kech mae nitie kodhi mar msumba momako remoni. Mano gima nyalo timore miyudo kosando jodala. Miyudo ka kata yawuoyi monyuol kanyo kigo kwano kichako ka kwaro miidho michopo nyaka kama intie sani. Tino ka nitie ji mang'eny moseik ka wasumbni ka onge mon
kata samoro ne gikendo to mon weyogi. Wan gi dala miyudo ka ng'ato kokendo to onyalo dag dhako ma ginyuol nyithindo 2 to bang'e dhako no biro ma ng'ani noik ka onge dhako ka ng'ama ok nonyombo. Seche moko be nitie moro ma jachien oketo ni ng'ato kokendo to dhako mohango kodago kata mar 2 ok odago, mago biro to kalo nodag dhako mar 6 kata mar 7. Mano gir kodhi ma kang'ano matamo ji nok nyal kendo midak kod chiege mihango. Timore kata miere moko manyako monyuole dala kata mgogo ma dala ok tedi. Yudo ka seche moko mondo iyudo ka nyar ng'ato tedo to tedo kata chwo mar 6 ema chieng' no ike. Mano gir kodhi ma kang'ano. Inya yudo ka en gima otimore ma seche moko yudo ka dala achiel ni kata gi wagogni kata 6 ma onge chwo. Tedo tamore ma kata yud ng'ato ni dhi kende to gikone ne gikethore kod jalno. Kech mano gir kodhi ma kang'ano. Yesu ne wacho ka wasomo mo mar Mathayo ne wasomo ni olemb yath ming'ego yath. En gima timore ka ng'ato ming'ego dalano kaka chalo. Wan kod dala man gi kodhi mar kuo. Ma ire mono nyaka yudi jakuo miiko kotho ikuo. Mokiko kod kidi, mokiko ka risasi ochamo, mokiko ka mach owang'o ko wang' gi tile nikech kuo. Mano koth jo kang'ano. Iwacho ni koth kuo en koth kang'ane. Kendo kata kineno ka gikwelo mano kothgi. Mano gima nyalo mako dala moro kata remo moro. Ma kata gokinyi sama yale ni dhako seche moko inyuolo nyithinde dala ma koth kuo nitie. Ibe nyithindi minyuolo tamo wang'i kech gina joma moro ka moro donji kuo. Nitie kuo manyalo mako ot moro ma nyaka nyithindo manyiri kwelo. Ma king'iyo nyithindo to gina jokuoge te. Gino gir kodhi mar dala kama inyuole no kata dala kama iaye. Koro mae weche momiyo iyaloga wach Nyasaye mondo ng'ato non tiend gima timore. Kech kata kong'o mineno ka sando churi momiyo madho ahinya no. Seche moko en gir kodhi. Ma king'iyo dala gi to seche moko kwar gi notho ka jakong'o, wuon gi be jakong'o, owetene jokong'o, en be kong'o make. Mano gima iluongo ni gir kodhi ma dho Ugenya wacho ni gir sinoho ma ka ng'ato. Nitie gir jo ka ng'ato miwacho ni mano to margi. Kata ka en mar chode tiwinjo kiwacho ni chode to mano koth jo kang'ane. Jogo gin ga koth chode kamano. Miyudo ka diere jachien sando ji gi chode dala ma iyudo ka dala achiel ji jachien okimo mako ka sudhe moka ji e dala. Ma king'iyo dayo muti man gi luore wiye monyo yadho kimwi, jaduong' mati malwar ni wiye monyo yadho kimwi, yawuoyi monyo yien nyaka mond yawuoyi mokende dala. Ten jachien mar chode ma dalano rwako ji e chode to giko nogo kodgi e tho. Mano gir kodhi ma ka ng'ato. Mano onge gima nyalo gole ng'ato kok ng'ato winjo wach Nyasaye miyalo mondo yie kuom Yesu. Nitie kodhi ka nitie gik mang'eny matimore. Kech nitie mon moko ma kata ka nokende konyako to gir kodhi ma dalagi nolawe dak. Miyudo ka dhako man gi dichuo modak gi chuore be gir kodhi ni golo pod dok ni chode. Ma seche moko chode modak e ngima notame dak kod chuo kokende to donji chode to dichuo riembe. Ma seche moko kinyi sama yale ni minwa inie odi pango odi kendi gi nyithindo kata 4 to nyathi ka nyathini wuon gi. Kech mano gima chodi ogowe kodi. To chode do ibendo kihere kata kamano nikech en gir kodhi omiyo sembi korwaki weche makamagi. Koro mae momiyo asomo wach masomo kawuono gokinyi Jo-Korintho mar 2:5-17 mawacho ni ka ng'ato obet ei Kristo dichwe ng'ama nyien. Kendo ni gima nyalo golo ng'ato e kodhi en ka ng'ato donjo warruok mondo odag ei Kristo Yesu. Mano ema nyalo tieko kodhi ma ka ng'ato. Midu ka kodhi ma dalau manomaki weyi. Gir kodhi mar dalau manoluwi nyalo weyi. Kech kata okinyi sani wan gi ng'ato ma chunye angaika ahinya kuom gima time. Kech wan ng'ato kata mosomo mariek man gi certificate. En gi somo monego cham obwongo. Nitie miere monego ji cham obwongo to jochiende dalano tamo ji dhano chamo mna tij agoko. Iyudo kitiyo tij agoko gi somo makare monego itigo tich maber. Wan gi jomo graduate courses mabeyo kabisa monego gibed jomigeno. Kata kamano gir kodhi madalagi ogdagi miyude kutiyo tich moko onego ti gi degree ma en go. Inya yudo ng'ato katiyo kata tij mujengo ting'o block to ng'amu graduate man gi rieko mar skul monego be ni tiyo tich man kod nyinge. Kata kamano gir kodhi madalagi ulurone makata manyo ok onyal nwang'o. Inya yudo ka jomoko somo yudo tije mabeyo to in isomo in gi rieko in gi knowledge mondo giti tich makonyi.
jachien odagi nok inyal chamo buongo. Uketi tiyo tije mag agoko, mag kunyo mtaro, gi tije moko owinjore kodi. Mano ok en nikech ok inyal nwang'o tich, lakini gir kodhi madalau ochung' e nyimi kendo otamore. Omiyo in gik mimanyo ok inyal yudo, ilawo to yombi. Gimoro amora michako ni law yombi eme bati neno maler. Kata obed ni law kend ni dwaro mondo iyud nyar ng'ato maber udag go. Seche moko in go pesa, tich be itiyo maber, gik moko te ni lweti. To gir kodhi madalau ochung' e nyimi mino ok iyud dhako madak kodi. Michako go ni dwa dak go, uweru kod ka guogo paka mukuchak winjru. Kata gima ketho kindi gi nyiri midwa kendo vitamin en ang'o. Kendo yudo ka nitie jomoko jachien nyalo yiene no oyudo nyar ng'ato gi chak dago, jachien oriembo chiege no to dhako no ko a to yudo ng'ama chielo makende to gidago gi kwe kabisa. Tinda kode no tani. Kik ipano dhako ne marach, nitie gima rach kodi. Kodhi madalau ochung' kendo dagi ni nyako mikendo ok dagi. To kinyi wasomo wacho ka ng'ato obet ei Kristo tichweye ng'ama nyien. Tiende ni kinyalo yie kuom warruok miyalo mondo wari. To Yesu Kristo nyalo chweye ng'ama nyien matieko kodhi marach madalau e ngimani motami dhi maber. Kendo nitie nyiri moko ma jochia kabisa musomo man go pesa dak maber. Kendo kineno nyar ng'ato ngima ma inten ngima malong'o kabisa. Lakini kodhi madalagi kata gir kodhi madalagi odagi nok kende. Omiyo dong' single mother kata oriek kata jaber kata en go mwandu kata odak hali mane, jachien mar kodhi madalagi uchung' e nyime no ok nyal kende modag dichuo. Iwinjo rieko ne ok bi gole gima timino. Mwandu ma in go be ok bi gole gino. Lakini kinyalo winjo wach Nyasaye miyie kuom Kristo Yesu, mi sarenda ngimani kiwe rieko ni kod ujuse mang'eny ma in go. To wach ruoth gini otamo wang'a, kichatemo to kuogna. Tiduogo mondo idwar Yesu Kristo mondo bed jawar bar ngimani. Tanyisi no gir kodhi masandi no nyalo rumo. Paulo wacho niya, muma wacho niya, emomiyo ka ng'ato bet ei Kristo ochueye ng'ama nyien. Tiende ni gima nyalo chweyi chwech manyien magutiek kodhi machon manie rembi en warruok. Kidonje ei Kristo mondo wari. Weri gi din inyalo leme to chieni achiena. Din inyalo leme to gir kodhi oloroni. Magi maber matimre ni onge. Lakini warruok mar nengo ma Yesu nokelo greme Msalaba Kalvari. Kinyalo yie gi chunyi ma iye kata kinye sama winjo kayaleni. Mi sarenda gima ni Yesu mondo wari chunyi. To gir kodhi nyalo weyi. Kendo nyalo bedo ng'at ma neno ber. Kendo kwe onge go nyanwang'o. Nitie kodhi moro jachien oketo ji gi chuny derruok. Makata wach matin tiwinjo ka mrima idhi mine tol kata sum. King'iyo rembu e dala kami ae, tinyalo kwano jaro kata dek kata ji ang'wen mosedere ka mrima olmakogi. In be gino dongo kodi maka iyo wang' kuom wach moro, to chunyi neno mondo mi tho. Wan gi chuo moko ma chunygi tin kabisa, makata wach matin kata moyude kinde gi jaode modak go, jachien nyise ni mondo dere. Mano gir kodhi madalagi. Kendo mami nyalo bedo gi dichuo modago to wach matin ko yeti winjo kung'ise no bro dere ni. Adier koko mna Yesu emodonje ngimane to bro dere adier. Kich mano gir kodhi mar rembgi moako dalagi. To warruok yemo nyalo tieko chuny bilano. En chuny ma seche moko winjo ka chien nyise ni chung'e gari barabara mondo gari ogweyi. Sama pachi kata chunyo iyo wang' kuom wach moro. Mae gima oseketo jomoko manitie iyudo ka ng'ato kata janyuolne monyuole nokwong'orego. Moko dhi kama janyuolne tebe, moko noringo modag dok dala. Kuom wach moro marach manoyude kinde gi janyuol kata kinde go wetene. Wan gi dala monyuole ji, tiyudo ka yawuoyi ok rom mamosre, ogichieme sana achiel. Kich jachien opogo ji, okelo chuny sigu marach mar pogruok. Mano gir kodhi. Kilewe mosebedo nukwere machon be nitie pogruok e kindgi, mane ji opogore mamoko nodhi e pinje moko ma ji nodagi winjre. Mano gir kodhi maka ng'ato. Onyaluwi, osiepna kata gokinyi sama yala ni wan gi ng'ama ok mos kata mingi. Kech mingi nokosone, omako sigu no machunyo akom janyuolne. Odak ng'at ma refugee ma onge anyuonde. Kech chuny marach mar sigu mar pogruok, mano gir kodhi maka ng'ato. To gima nyalo golo chuny no komi maduoki dalau en warruok. Mi chak iyud ka Yesu bedo ruoth ni ngimani. Wan gi ng'ato ma kata janyuolne ok onyal konyo. Moro wuon gi monyuole momako ni sigu ka jachien opoge kod wuon gi. Seche moko wacho ni baba nodagi puonja. Ma seche moko nopuonji kata gi jomoko nono misomo matinde yudo tich itiyo.
Jachien kiti ni wuonu ni mimako ni mok inyal konyo. Kendo kiparo kuom wuonu tiwinjo ka tekni. Ma kata dhako ni kendo kiti piny manyiso ni ma en baba ni wek makone tiwinjo kichunyi odagi. Wacho ni gima riwa kod wuonu an obed mana tho manega. Tiwinjo mano chuny jachien monego weyi. Kech onego wene kata ka nitie gima rach mano timre kindi kode. To nikech gir kodhi omako paroni omidagi weyone. Tineno kaka imako no baba ni kendo chunyi odagi no kinyal weyone no. Kaka bende nyithindi minyuolo no makni. Kijachien biro create mana lony kaka no create lwenye kindi gi baba ni. Kaka jachien biro create lwenye kindi gi nyithindi minyuolo. Magi be gini ng'uli magini weyi. Lokri gokinyi sama winjo kayaleni. Mondo idwar warruok manyalo miyo chunyi we sigu. Mo chunyi we mako wach. Chunyi we lweny man kodi. Ukinyi ma kawuono kata bed ni gir kodhi no orwaki jalamane kata orwaki korido mane odino ni kanyo, wach mayalo nyalo goli machak lok ngimani mibed dhano, michak iduog mibed ng'ama pache tiyo. Muma wacho emomiyo ka ng'ato obet e Kristo Yesu tichwe ng'ama nyien. Usipna kata kong'o mineno ka sandi no, kech wan ng'ama madho kong'o tok nikech herone. Tadiro madho madendi ogware mo wang'e chalo wang' jakuo mochwadgo waya. Dendi ogar, dendi ok chal dend dhano modak e piny ka. Jachien kong'o no osego i piny malekeni moko bo osekawo idong' rafuok. Podi akomedo siko wiye kong'o. Idwaro mondo iwe tok nyalare nikech en gir kodhi madalau. Wan gi jachien ura mar mer momako dala ka ng'ato. En mer manyaka nyathi matin madho. En mer manyaka dayo madho nyaka chiwuoyi ma pod tin madho. Wan gi dala ma onge ng'at migeno adier nikech kong'o. Kong'o ketho ji te nyaka nyithindo manyiri nyaka ma yawuoyi. En dala ma kineno jok man kanyo tiywagogi. Kich nitie dala ma kata generation montiere ni ji ok dhi e skul. Nyathi kochopo e klas 7 klas 8 mano somo kabisa mano ng'amo graduate. Ja klas 8 ng'ama lich ahinya. Ke jachien ura mar mer odino dala no. En dala ma jok matiyo maber gin maid. Makiwinjo ni nyako wuok odhi oko to dhi mna tiyo tij maid kichula 5,000. Mane ng'at matiyo migono sim ka wach tek. Winjo kigocho ni mere wan gi wach moro dala waka awadwa ni konywa. Ng'ama dwa ka nogolo kony en ng'ama ndik 5,000 nikech en maid. Jachien odagi. Ka wuoyo wuok odhi kapango to dhi mna tij kwath. Yudo ka en gini jokwath mondiki kor gwenge. Mano dala ma jachien olorone. Nyaki piny masani ma ji some ni skul pek en jodala no. Mano gir kodhi momako dala nindo go elo. To kawuono ayalo Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Mamu wacho ni ka ng'ato bedo kuome to bedo chwech manyien. To gik machon kalo te. Gik machon momaki modong' kodi nyalo weyi sani. Kiyie kuom Yesu to ibedo ng'at manyien kendo gik moko te bedo manyien e ngimani. Kinyalo yie kuom wach miyalo. Mamu wacho ni emomiyo ka ng'ato obet e Kristo ochwe ng'ama nyien. Gik machon kalo. Iwinjo mama kata bed jachien moketi gi chandruok. En gir dalau modagi ni ng'ato ok nyal dak mane bere ngimane. Kech wan gi joma odak ngima mar ywagruok kod achiedh nade nyaka ne nyuole nyaka lwar wuok e wiye keno dak ngima mar achiedh nade gi ywagruok. Onge kwe mosenene ngimane. Seche moko ni dongo nyathi kich ma onge ng'at mane konyi kata madewi. Kakuri bedo ng'ama duong' idhi katedo kiwen kore yudo dichuo mane dago gi kwe. Koro aka kisrana madale ulawi ka dichuo. Ukite gi lweny. Ma dichuo kinini ka dhako monego dago go. Kendo dichuo ni ka msigo owacho ni weche maricho. Jachien no michuri weyi ka dhi chodo dhako motimo lo mamani. Kech gir kodhi odagi ni kwe kibedgo. To kinya yalo Yesu ruodh kwe. Ng'at manyalo timo maber kiwinjo miyie. Minono ngimani gokinyi sani. Kata be ni somo, kata be no kisomo Yesu nyalo timo ni maber. Wan gi jomoko madier modong' duk ngima modake ok chal kod kaka en. Kaka ji neni ok chal ngima ma in go. Wan gi ji ma kata tich mutiyo ok chal kod en. Wacho mispondo no siepeni mong'eyi. Kech joma ne usomogo tinde ngima gi no malo oyombi adier. Seche moko jachien no mobagi ogo kodi tich mok chal kod sombi. Seche moko itiyo tich ma kata ibe kuodo wiyi ma ok inyal fulo ni ng'ato natiyo tich makama. Kijachien odino ni. To kawuono yalo Yesu ja Nazareth. Ng'ato man gi teko gi nyalo goloch. Manyalo loko ngima ng'ato mamiyi gima jachien nodagi nok bedie. Kata be ni timo biashara to kodhi mar dhier madalau. Nulawi biasachi kanyo mochungo weche te. Matinde gik manit konyi omukore mo onge inyalo yude konyruok.
wan gi ng'ama ne nigi biashara mane timo maber ahinya, kendo sama ne chako biashara ne tiyo maber, gik mane loso ne konyi. To tinende jachiend dhier mar kodhi mar rembu obiro mochung' e biashara no moketho owimna gope kila kitu gowi. Gima wuok ni biashara makonyi onge. Kata ikawo mna loan ni chaki boost go biashara, to loan no nyumore kanyo te michaki dong kibandhi. Kech gir kodhi mar dalau mar dhier odagi. Kawuono ayalo ni Yesu manyalo chungo yamo magoyi no, machak duok ni geno. Kata ben lweny nochomi mini ot, omiyo in nyathi matin ya kanyo kendi, to churi be kijana matin miya kuchako dak. Jachien no luwo churi kendo keto ga medo ga dhako moro giginere mosedak. Osega yudo dhako machielo makendo medoga. Kech gir dalau odagi no kine kwe dak mari. Yesu nyalo chungo yamono kiyego kinyi sani. Muma wacho niya, emomiyo Kang'ato Obet e Kristo ochueye ng'ama nyien. Gik moko duto obedo manyien. Neuru gik moko duto obedo manyien. Ne, wach Nyasaye ema loko ngima ng'ato ma gik mane ji neno kuomi kal. Kata ni koni ura mane jakwecho mane piny ochayo. Kiyudo warruok nyalo chenjo ngimani. Gokinyi sama yaleni. Mibed ng'ama nyien adier, ma gik moko bed manyien. Ma jok manochayi chak neni kaka dhano. Kech wan gi ng'ato monyuolo go jowadgi. Nyithindo nitie monyuole go lakini ok gidewi ka ng'ato. Kata kigo simu ni nyathiu monyuole go toko mak. Kech ong'eni in garama, in musigo nanyuola. Wan ng'ato ma kata gik mimoro kotimre dalagi kama onyuole. Kata timre mni odgi tok gone simu obiro winje dho jomoko. Kech ok okwani ka ng'ato kind ji. Seche moko in wuoyi maduong', to jachien odino ni manyaka nyithindo matindo me toki ochayi. Kendo onge sauti dier gi adier, ma kata kidonjo e family meeting, tinimi komo ok chal kodi. Kijachien omayi lain, to Nyasachwa nitie. Ojaduok geno ni ng'ama geno lalane. Kendo iwinjo kata chunyi nosenyisi nokoro ipogri gi jodala mondo idag ki in, mano ok bi konyi. Lakini kiyudo Yesu to nyalo mi chak kwani ka dhano. Japuonj nyalo chako mak lweti machak chungi. Kata in chi wuoyi manokendi e dala, to ji to loko ni pare dala ma ng'ama dwari onge. Kendo gichwako chori ni mondo med ni dhako. Kendo gichwako chori mondo mi oweyi. Kijachien okelo chuny marach mar rejection spirit e ngimani. Omiyo nyaka joma pok ikoso ni ok dwari. Nyaka joma in mane konyo go kende dala kanyo. Mamoko ni daga udi keni michandgo kipuonjo. Sano loko ni paro ok dwari kendo ok neni ka dhako. Nyasachwa nitie ma jaduok geno kama geno onge. Ti ruoth manyalo loko ngimani, ma ngimani bed ngima manyien. Kiyie kuom Yesu mayalo. Jateko no nigo loch, en gi nyalo, en gi duong' kendo onge gima tame. Okinyi ma kawuono winja maler, kata nyathi kimirwa mane min gi obiro go. To sama minu nosebiro kodi, to achien ini donge dano kikiaga ni nyathi kimirwa. To sama minu nyotho, kore ka oweteni ka nyuolo go bura. Giwacho ni ino ki nyathi dala no kidak kanyo. Moseche moko nyaka lo manomi gi mai. Giriembi gi chigi gi nyithindi kamichom onge. Ka mama ni be notho koko ng'ise dala kama nonyuolie. Idong' e pap, nitie geno podi. Yesu podi nyalo mako lweti machak chungi, machak timi dhano, machak ji ng'eyi kaka ng'ato. Nitie sigana mondiki kuom jal miluongo ni Jeftha. Noriembe e kind anyuola nikech ne en nyathi kimirwa. Manodhi odak e piny mwa ka ng'ama dewe onge. Kata kamano, Nyasaye ma japar jomithiro noparo Jeftha kalwenye teg jodalagi. Kalwenye oloyo jok manoriembe. Jogo nowuok mondo odhi omany Jeftha mondo chak odwoke dala. Kik Jeftha kende e ng'ama kono nyalo lo lweny manomako dala. Okinyi ma kawuono kata jodala wodagi igi nyalo chako dwari kendo ka Nyasaye omako lweti. Dwar mondo iyie kuom Yesu mondo iyud wach manyalo konyo ngimani. Kata beni weche tek kodi, kata piny ochung' kodi chungo. Dhako kata jachien ochung' kodi chunge dak mari, kata oketi nyuolo nyithindo to nego. Wach miluongi dhako ma jakisoni mameri chwore ok neni ka chiege. Nitie Nyasaye manyalo chungo tho maneko ngimani no. Kawuono ayalo wach Nyasaye mangima. Jaduong' kata nyithindi minyuolo piny obago te. Wan gi dala ma kidonjo to ji ywago yok achiel kamar punda. King'iyo wagogni omoko te kalori mokwame chuodho. King'iyo wuoyi omer ka gari kama geno onge. Kata chinu nego nyithindi dong' achiel kende. Achiel modong' no Nyasaye nyalo mako lwete kata gokinyi sani. Kata dala ni odong' chien e gweng', dhano chayo dala nikech onge ng'ama igene dala. Yesu nyalo kelo gene dala no. Mama kata jachien no rundo nyithindi, oduoki ipidi gi luore wi ka nyigi nyuol to kelo ni mipidho negi. Nyasaye nyalo timo ono manyiri mokwamgo yud utegi magidagi.
Okinyi na adwa na lam Nyasaye kod ng'ama nena. Makobedo piny to wacho na dier, gir kodhi mana loro na. Gik matimo oromo chunya, aonge kwe. Kata chino siemo ni tho, ka koro kwe otamore kinde gi dichuo. Dichuo kata gi chino siemo ni tho, ka chigi owegi nyithindo kamodhie bende kedong kendi tedori kendi. Gik moko te to in go lakini dhako ema dago otami. Kawuono adwa lamo kodi Nyasaye gokinyi sani kinena. Yie kuom Yesu miyalo. Sani na ngimani ni warruok. Nyis Yesu ni japuonj. War chunya wena richona. Gimukelo na chandruok Ruoth gole ngimana. Yesu biro timo ni maber. Kata kituo tinena. Adwa ni nwang' yie kama ininde pien kanyo. Mondi mak kamara minog lweti kora chwich. Walam kodi Nyasaye. Kata in mona e ward. Kata in kanye. Nyasachwa nigi teko. Adwa na lam kodi Nyasaye. Ki yie ni chunyo keti yie mondi mak TV minenani. Mak TV walam kodi Nyasaye. Ka chunyi ogwacho ni go chonge piny. Gane chonge piny. Mondo walam kodi Nyasaye. Walamo. Ruoth inie Nyasaye majadiera. Kendo inok loyi be okilokri. Ndiko wacho ka ng'ato obet e Kristo dichwe ng'ama nyien. Ne janeno mogo chonge piny kuom lit gi chandruok ma en go. Lok ngimane mondo obed ngima manyien. Dhako ma ywak ni dichwo malami ka chunya lit ni Nyasaye. Jaduong' ma ywak dalane ma jachien oketho. Nyasaye mokolo. Dayo ma ywago nyithinde manyiri ma jachien oloro negi. Rie bade tim negi maber kilocho negi. Erokamano kuom chango jala matuoni. Erokamano kuom gonyo joma jachien otweyo kiketo gi thuolo. Gweth mar obedo kuom ng'ato ka ng'ato mosego choge piny kata okulo wiye kalami gokinyini. Ruoth riene badi mondo ilochne. Duong' odogni kuom timo kaka Nyasaye. Alami ka yie ni iselocho e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi ni janeno kuom yie minwang'o mar gochonge piny kilamo kuom wach mikwa Nyasaye. Bed gi yie ni Nyasaye osetimoni kendo gimilame no iseyudo duoko. O gimitimo ni dwar kanisa miyale warruok. Miyale injili mar warruok donj kanyo mondo imed winjo wach Nyasaye manyalo mi dongi kendi gatwa e warruok minwang'o mondo Nyasaye oting'i malo. Atieko kendo kafulo nyinga. An Bishop William Abol. An jalego mur malanga e piny Siaya. Sani adak e piny Olympic Kibira Nairobi ka. Kende piny Kibira kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. O kadi dwar biro kama antie e piny Olympic Kibira. Kaigo koko mar town kichopo town. The railways kaw gari namba 8 madhi Olympic Kibira. Kichopo stage mar Olympic kama magache namba 8 golokore. Namba na mar sim ni screen ka. Kaw mondi gochi mondo direct kichopo kama wantie. Kata nyalo idho gari Kencom. Gari namba 32 KBS namba 32 madhi Kibira. Ngisgini lor Olympic stage goch kin kanyo. O kaine piny Dandora wan ga kanisa Dandora kanyo. Kigo sim wabro mi namba mar pastor mondo ichope kanisa ma Dandora. Kayole be wan ga kanisa jodoma ayo umoja Kayole gi konde makono. Kigo sim mami direction ka kichope kanisa marwa man Kayole. E penje mag Siaya wan ga kanisa ni kone upogre wan kanisa Usenge, wan kanisa Lego, wan ga kanisa kone upogre nyaka Uganya Sega wan ga kanisa kanyo. Kigo sim wabro directi wangen sani pinje mag Nyanza pod nitie weche mag corona pod chando ji weche mag kanisa lakini Nyasaye kigo sim wabro directi kinyaromo pastors magwa man kuondego. O namba mar simu en 0721 280025 0721 280025. Airtel number en 0782 495 083. Inya yuda YouTube account mara bende ki subscribe Bishop William Abol. YouTube account ibo yudo puonj mang'eny mag wach Nyasaye mani YouTube account mara kanyo. I subscribe Bishop William Abol e YouTube account mara tibro yudo puonj mamoko mag wach Nyasaye. Agon Nyasaye rokamano seche moko inyalo goyo sime kane kanisa ng'ama chielo biro mako to direct ka kibiro. To ka in go wach midwa ni mondo wawuoye kigo sime yudo kok mak kata yudo kane kanisa goch kata kiny go Monday mondo wawuoye sama maber kaka ngi thuolo maber mwanyalo wuoye mondo walam kodi Nyasaye. Nyasach kwe mondo gwedh ng'ato kod ng'ato nyaka Jumapili manyien. Shalom.